Weche mag tuke kinde ka kinde jotugo ma ni kod lony ong'ere ahinya ni timo tije mamoko mamedo sara margi kata doko ne gin kod yuto yore mag tugo. Peter Udu en jatugo kendo chwalo chiemb chuny ne oganda yore injili. James Opondo limo kanisa mar Blessed Life Center kama Udu leme kendo kelonwa sigand jatugo no mane okonyo klab mar Gor Mahia kao kombe mar lig maduong' mar adhula ma pacho ka KPL. Peter Udu en ng'ama yudo yot ka okene papa e tugo mar adhula. Anyalo yude e ode kata e kanisa chieng' Jumapil kata kor juma kotayo wer. Jatugo no matugo diere noketo koke orak gi klab mar Kariobangi Sharks kapod entiere sikund sekondar kanyaka sani osetugo ne klab mar Kogalo kuom higni 3. Warado kode e alapa kendo omiyo wasigande ahinya to kaka opango chenro mage mag tugo gidhi e kanisa. Kanisa gi bol en ni gi ogitimre saa achiel. To adiera bi anyalo wacho nginga manyalo gola e kanisa. Nikech kanisa en gima duong'. En gima duong' kabisa. Ji dwar ni mondo bed machiegni gi Nyasaye. Koro ka ni training abro train gokinyi matiek training to kanisa abro dhi godhiambo. To ka wan gi game on Sunday to aonge list mar jotugo abro dhi kanisa kwa komondi on Sunday kasto kanisa rumo tadhi ane kaka watugo tadugo ot. Jatugo no mane onyuol tarik 20 higa mar 2001 nochako tugo adhula e klab mar Mwangaza FC mayudore e kaunti ma Homa Bay. Nodonjo e sikund sekondar ma Usenge High School kapok nowuotho e sikund 3 kendo tieko sombe mar klas 12 e sikund sekondar mar Dagoretti High School Buore, Nairobi. Team mar Sharks noyudo ka nose identify yaka ne anapahil. Koro gin ne gi follower mana kata kana dhi Dagoretti ne gi follower no kang'eyo. Koro chieng' moro school coach no biro to giwuoyo to wawuoyo na sign papers e school. Koro ana e school ta donja team direct no ka dhi kata dala wani umabika. School ta donja it easy direct. One of my special player Nathan Chesoli ma en bishop mar kanisa moleme mar Blessed Life Center leronwa ni Oudu osebedo sule maduong' e kanisa no kowacho ni ngima jatugo no dhi makare nikech chiruok ne Nyasaye. Oudu osebedo e ong'ala manyime mar jiwo rawere kanisa no kopuonjogi ber mar tiyo ne jawar kaachiel gi yore mag yudo tije. Discipline is the key thing. Even I always tell them when they're going to play, the most effective way to be a good player is by being disciplined. And this is what has helped Peter. He is consistent in loving the Lord. There is no single day that he has failed to come practice unless he really has been committed elsewhere, which he asks for permission. So Peter has always been consistent. Peter Oudu nokonyo klab mar Gor Mahia kao kombe mar adhula lig maduong' pacho ka higani 3 klab mar Kogalo ok nobedo mayot ne jatugo no bang' yudo hinyruok marach ka gitugo gi klab mar Talanta FC. Abro temo matek mondo ana team partner mar tiyo matek, but ka riwe gi Nyasaye to dhi tera kuma kata ka ji owinjo ji bro bedo surprised. Nyathicha Oudu no tugi ta sani an oko kamano. Adwa surprises machalo kamano. Adwa ne ng'is ji ni Nyasaye ma savni nyalo konyo ng'ato. Koro an kan poster tabro temo matek mondo ting no malo, but again achaka tingra malo mondo ayud ambe kaka dhi oko. Kata kamano koro chopo kinde mar goyone Jokogalo oriti bang' yudo klab manyien. Oudu biro tugo ne klab mar Posta Rangers kogeno mar chiero mich mare. Bang' tugo ne klab mar Gor Mahia kuom higni 3 kata doko ni noyudo hinyruok ka gitugo gi klab mar Talanta FC, jatugo Peter Oudu ni kod geno ni chiemb chuny ma oyude kanisa biro chwalo lek mare mar tugo e pinje maoko. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.